wach mari mondik. Erokamano. Aparo ni thoth kuom jok mochiwo nwa dwokogo oriwore koda pachacha. Temo wacho ni jotendwa oyuma nyowuoyo. Moseche wayiero kadhi e bunge gitiyo ne jopiny kaka owinjore gitiyo ne jopiny. Keche mana kaka wadwa Opiyo nowacho, wan te kodwa dhi e bunge to waoro ji mondo dhi ochung'nwa kanyo. To ka koro sama japiny dwaro gi ahinya kaka koro sama ne go kura e finance bill ni to ok oyude gi. Ana nyalo ng'wono ne jatenda mawendo Migosi Walter Owino en to jawinjo no tuo ne ni India mabe naneno kata kidhire gi wheelchair noko nyal dhi nikech no onge. Bad jotendwa mamoko mane ok odhi no ng'eyo gima gitimo. Koro adwa wacho ni nitie gima jotelo ng'eyo ma samoro jopiny ok ong'eyo. Gima ging'eyo ni onego ging'is jopiny mano yiero gi gini tamo mondo jite obed gi ng'eyo. War wabire peja chiero. Erokamano ahinya. Otieno Jojo wach mari mogik Recho Omolo ka watieko. Dakika 100 kene kanyo to aneno ka japiny moro wacho about NHIF bende omedi cha